county mamoro machielo beno madhi kinde mabiro. Daktari Agnes Salome, chenro kama wantiere karka iwinjo gi mowuok e county mabiro. Moko ngoda no ichiw paro e twak makamacha. Kato bang'e wadhi nyime kod twak kama ne wachope karkanyo. Acha kodi. Adwa wacho ni mane pach jopiny. And kama beti ni I respect pach jopiny. Iwinjo Gima giwacho ni there needs to be sobriety on the talks. Cost of living. Kila ng'at mowacho maisha mar odhi malo. Cost of living. So Azimio should really come forward with this cost of living. Nikech adier nyathi moyieng ok thek. You get me? Nyathi ni koyieng e ot Cleophas ok thek. Ng'at ma kech kayo will make a lot of noise. And we understand. And kakabet sani kakabet komni. Life is unbearable for some of the Kenyans. Because msara pokomed, we have taxes that have already been effected. Salary in manyochi yudo kaka pari ka in betka to in watchman yudo 10,000. It is being taxed. Sukari kithi nyo kila rio and pesadi. It's expensive. Mogo mwa wachoni jiduto pur jiduto pid chiemo. Some people don't have a harvest. Koro duke magingiyo. To nyocha sirikal modonjoni. Which actually we are given time. It's over a year right now. No wachoni gibo punguza bei mar mogo. Ana kwayo kaka ng'at mamulo mogo maber. Mondo gipunguza bei mar mogo. In the name of cost of living. We can have a discussion as a government. Temane malamo group ni. Mondo gibed gi discussion no. Kamano. Ini kwa mondo mi